Kokalo e yore tudruok mag lony manyasani. George Bati, Ramogi TV. Ji ma kwan gi pok ong'ere ne oyudo hinyruok bang' obila ma kaunti ma Busia tiyo gi teko mang'eny e keyo jo ohala e chiro mar Posta e boma ma Busia. Obilago ne dwaro mondo jo ohalago odar e lobno nikech en kama noket thenge mar gero ndara kama ne gidagi manomiyo tulo owuok. Jo ohala okwedo tim mar obila mar rocho chenro gi mapile mag ohala ka gikoni en yo ma gidwa ni mondo ochul godo osuru. Gidwaro mondo gavana ma kaunti no Paul Otuoma odonjre e wachno. Jatend migawo mar dongruok e bombe e kaunti no Peter Odima okoni jo ohala nyaka rit chike moketi kodwaro gi mondo gidar e chirono. Kila mara tunakata risiti hapa Posta na hatuoni matunda yetu yenye tunakatia risiti. Kila siku wanakuja wanasanya pesa, after kusanya pesa wanabeba mizigo zetu. Sisi wengine tunaishi kwa rent, tunalipa school fees, tumechukua pesa za loan. Hizi vitu tutalipa aje? Tunaomba gavana wetu atusaidie, na kama hawezi tusaidia tuambie tufanye aje. Sio sisi peke yetu tuko hapa Posta, tuko watu wengi. Kuna watu pale tax park wako kwa barabara. Hao watu mbona wasitolewe? Soko tunatolewa kwa soko, mtu anasema ati ni barabara na ni soko, kuanzia soko hivi kurudi nyuma yote ni soko. Map ya soko inasoma kuanzia hapo mpaka kurudi huko nyuma. Mtu anasema tutoke, ati tuende, anataka tuende tutafute wapi sasa? Nataka kukashifu kitendo hicho na kuuliza wale ambao wanahusika, lazima tufuate sheria. Sisi hatutakaa hapa tuone kama watu wetu wananyanyaswa, kwa sababu wale ambao wanapigwa hawa, wale ambao walio inachukuliwa hawa ni watu wetu tu, na ndugu zetu, ni mama zetu, ni dada zetu. Tumetoa watu ambao walikuwa kwa shamba ya serikali kwa sababu tuko na mpango wa kufanya kazi huko. Kwa hivyo mimi naomba wale wachuuzi wenye wamekataa kwenda sokoni, wamerudi kwa barabara, waondoke mara moja, wasipatikane barabarani. Na wale vijana wenye hawa wachuuzi wamechukua, afisa wa serikali wakienda kuwatoa pale penye wamekuja wanapigwa mawe. Hii haiwezi ruhusiwa. Na mimi naomba wazazi wao vijana ya